Riwruok mar okinde ma pacho ka LSK oseo okang' mar sirikal daro ji gi thuon e kuonde mane oyangore ni chik opuodho dak mar oganda. Jakom mar LSK Faith Odhiambo wacho ni muko mane otim e kar dak ma Mukuru kwa Rumben en ataro mar chik kendo rocho ratiro mag oganda. Riwruogno bende oseo okang' mar sirikal yawo sikunde e kinde ma sikunde mamoko to pod ni kod midhiero kendo jopuonjre ok nyal donje. Si haki wala halali kuwaondoa watu sehemu wanazoishi bila sababu dhabiti na mwafaka. Sheria ya mashamba ina mikakati na mwelekeo wa kufuatwa iwapo wakaaji wa mahali fulani wanafaa kuondolewa. Hii ni mbinu danganyifu na laghai ya kuwaondoa wananchi hawa fukara fuke wa Mukuru kwa Ruben kwa kusingizia mafuriko na baadaye kuwanyang'anya makazi yao. We intend to take decisive action against any further injustices perpetuated in the course of effectuating this government directives to ensure that the rights of members of the public are not infringed upon or lives threatened. Erokamano nyakora mogi kuom keto Ramogi TV mano bende matero ayueyo mokwongo e weche manyien mag rameny piny odhiambo ma kawuono odiechieng' mar 13 e dwe mar 5 2024 nyakora mogi kama bende weche mag yepo mag sikunde winjo komako chuny oganda. Jonyuol wacho ni nitiere jopuonjre maonge kod kaka ginyalo donjo e skul, jonyuol moko bende okalo thuolo matek e kuonde idho nyamburko gikone